nyakora mogi nyaka bedni seneno koth mabende koro chwe koke gweng midake to e gweng malibamba kata e kuonde mopogore. Gima duong' ni en koth mabende koro sane nyaka ji bed godo akicha kaluwore ni oketho mwandu mathoth to maduong' kata malich miwuoro ni osombo nyaka oganda. Manyiso ni kamora mora midake, kamora mora ma watni mora mora dake, oganda nyaka koro sane tang' ahinya kod pi mabende oking'eyo tut mare. Kabende koro jokor chal mar kor lwasi wacho ni koth pod biro medo chwe e pacho ka kata bedo nyaka sani. Mwandu mathoth osekethre, oganda wito ngimagi kabende kora peini mathoth sani koro kalre e kor gwenge mopogore opogore. Magi e weche mamoko mawamiyo pek. Kumekuwa na maji, mto ulikuwa umefurika. Tumekuja hapa asubuhi kuokoa watu, kwa sababu na watu wengi walikuwa wanataka kuvuka pande ile na wengine pande nyingine. Miyo moro majaigni 40 pio yuero kinde mane otemo ng'ado ora enziu ka ora tana bende omuomo kendo daro ji. Akasema hadi wa sasa hajapata explanation ni kwa nini mshahara wake ambao unajulikana na umeandikwa she is a state officer. Hiyo mshahara katika makadirio ya serikali national budget inaongezekwa na inawekwa 3 times. Ugai mar Wiper Kalonzo Musyoka medo seyo tend Kenya Kwanza kumtio marach kod pes jopiny. Kamwagolo uweno nasemi notice nachako loso kodgi last year. Naka staff mago loso kodgi. Kanyo onego time expansion mar sewer line gi drainage ten walkway. Jo ohala ma Kisumu yuago muko ma apoya mag stondegi kata en boma notoramo ne jo ohala owinjo usmane chichni mopuodhi. Dakari osekalo tok sachiel machiegni weche manyien mag ang'ech welo tudri kodwa e namba mar ote machuok 336 kao kamano miyo eyudo wachiel kachiel e mbui magwa Facebook, wantiere Ramogi TV, wantiere chiel kachiel e YouTube, bende yudo wa Twitter kachiel koda Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Wilson Ochuka. Kawachako ni miyo moro majaigni 40 mawuok Waita Mwingi Central Sub-County no yuergi pi e aora Kivu kane riko ng'ado aora no tieno manyoro kalore kod koth mapek mano medo pi e aora no. E kaunti ma Kiambu yore wuoth nong'ikore to koth mapek muko lalo matudo kar chung'od bura mathika kod mano majuja. Jopur kod oganda e counties mag Garissa kod Tana River bende koro kwano lala toka aora ma Tana River muomo kendo imo puothe gi ute moko kuom jodak. Waranga ni midhiero ma koth mapek medo kelo e pacho ka. Kodhiamo mapek pod nyime kod goyo gwenge mopogore opogore e pacho ka. En gima oserocho chenro mag yore wuoth kod ohala e bombe ka koro jopur bende wito chambgi kalore kod oula mapek ma kodno chwego. Miyo moro majaigni 40 mawuok Waita Mwingi Central Sub-County no yuergi pi aora Kivu kane riko ng'ado aora no otieno manyoro kalore kod koth mabende koro miyo pi omedore aora no. Wachno yang kod ospidi ma Mwingi Central Abdul Malicha. Jowuoth manowuok Mwingi kod Nguni kochomo chiro Manu nokwamo kuom seche ma aboro e aora Nziu kalore kod koth machwe mano chwe otieno ka giseyo piny owacho kuom rem gero lalo e wi aora no. Tangu asubuhi kumekuwa na maji, mto ulikuwa umefurika. Tumekuja hapa asubuhi kuokoa watu, kwa sababu na watu wengi walikuwa wanataka kuvuka pande ile na wengine pande nyingine. Na sasa tukagoja mpaka saa 3 asubuhi ndio maji ilifungua tukaanza kufukicha watu. Hii daraja injengwa kwa haraka. Kwa sababu mto imekula watu wengi sana. Na sisi tunasikianga mbaya sana wakati inabeba ngari hadi pikipiki. E kaunti ma Kiambu yore wuoth nong'ukore to koth mapek mano chwe kuom seche mathoth e alwora no mano ketho mwandu mathoth. Kodhno mano chwe kod yamo mager no chwe momuko lalo matudo kar chung'od bura mathika kod mano majuja. Leo kitu saa 1 hivi tulipigiwa simu tukaambiwa kuna ajali ambayo imetokea hapa daraja kutoka Komo kuelekea Juja Farm, ambapo kuna gari moja ilikwama juu ya daraja iliharibika na tukaweza kufika mahali pale tukapata hakuna mtu aliyeumia na hakuna gari haikuharibika vile isipokuwa daraja iliharibika. Kwa machielo jopur e counties mag Garissa kod Tana River kwano lal toka aora mar Tana muomo kalore kod koth mapek mosegoyo gwenge mathoth e counties go.
Aurano cha kongoko kinyi makawuono mo umo puothe mathoth. Kuna wale ambao tunafanya kilimo ya mboga ya kienyeji na mboga tujuacho ni vitu fupi fupi ambavyo huharibika. Alafu kuna vitu ndani mashine zimesama. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vimesama, lakini ile ambayo tumeingia hasara haswa ni ile miche kidogo ilikuwa ya miembe. Bia sile mboga kidogo ambazo tulikuwa tunategemea. Jodak yuak ni gedo marapaya ne okotime yo makare gima koro miyo pi koso yo. Hapa sisi mbele yetu kuna barabara kuu ambayo inaunganisha mji wa North Eastern na Nairobi na sehemu hii yetu. Hii barabara pia wale wahandisi ambao walikuwa wamejenga wameinua sana juu. Hakuna sehemu ambayo inapitisha maji. So maji ikianza kuteremka kutoka huko sehemu za juu zikifika hapa zinazuiliwa na hizi mjengo ambayo imeinuka. Sehemu moja ya bridge ya Tana peke yake ndio inazuia. Jolonye koro weche makor lwasi wacho ni koth pod biro medo chwe ka oganda ikwayo mondo dar odhi kuonde moting'ore gi malo. Ogai maduon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kwa jod bura mag Azimio mondo ket piny owacho mar Kenya Kwanza tesre ewi ka gitiyo kod omenda mag jopiny e higa achiel kende bang' kawo loch. Jod bura mag Azimio bende oramo ni idho malo e nengo ngima ema nyaka mi pek e kinde ma komiti mar twak dhi golo ripot mare tarik 22 dwe ni. Chris Owino nigi ler. Ndalo machuok kende bang' jagacheno mag loso budget mag sirikal Margaret Nyakango pedho elela kuom mar omenda motimonewe migawo mar omenda riwruok mar Azimio odhi nyime kod keto piny owacho mar Kenya Kwanza e tago maliet. Ogai maduon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom yoko omenda mag jopiny higa achiel kende tok kawo loch e kinde ma jopiny to gwonyore gi pado. Akasema hadi wa sasa hajapata explanation ni kwa nini mshahara wake ambao unajulikana na umeandikwa she is a state officer. Hiyo mshahara katika makadirio ya serikali national budget inaongezekwa inawekwa 3 times. Nalipo ule wake 2 times hiyo mshahara yake inaenda kwa wengine, sio yeye peke yake. Kalonzo mane otelo ne jotelo mamoko mag Azimio e nyasi mar choko omenda ne kanisa mar Joadwen ma umoja to e buore Nairobi onyiso jood bura mag Azimio mondo ket piny owacho mar Kenya Kwanza tesre e wi kuo mar omenda mag jopiny. Azimio leaders in parliament, please stand up with all the authority and the mandate given to you by the people of Kenya, by your own constituencies. At the county level, kama Senator Sifuna, vile ameongea mpaka everybody knows who Sifuna is. E kinde romo mare kod komiti matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza, chieng' tich adek jumani, Nyakango ne oyango kaka osara mare ne omed nyadidek kod migawo mar omenda e report margi gino mayango kuom goyo tach e sirikal. Jameni, don't let down the gauntlet. Musilale. Because we are now talking of less than 3-4 years. Imesalia miaka zaidi chini ya 4 years. Kalonzo bende onyiso josiasa mag Azimio mondo chiew enendo mar keto piny owacho mar William Ruto e koke ewi mano ma owacho ni kampen mohiu mag yiero mar 2027 ma Kenya Kwanza osechako goyo. Ukiangalia kila wanalofanya wana campaign for 2027. Si ni kweli? Kila wakienda hata Malukia akija, mfalme akija, it's part and parcel of what they want to do. They use it and we know maybe it is legitimate on their part. Therefore it must be, tukiongea timu yetu ya Azimio, wachane mimi tuongee na kina Ichung'wa na nyinyi muende kazi. Sio kulala. Are we together? Josiasa mag Azimio onyonore ni idho malo e nengo mar ngima ema nyaka mi peke report mar kweth Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wa. Under your leadership, up to now, there are those students who have never reported to the universities kwa sababu mama zao wanauza mboga, baba zao wanaenda kwa mjengo, hawawezi pata shilingi 1,300 kupeleka mtoto shuleni.
kwa sababu hii serikali iliongeza karo ya shule. Hawa watu wa Nairobi wamesema mukileta hiyo report mimi niruke page zote niende direct kwa page ya unga. Na wameniambia hawa watu nikisoma hapo kwa hiyo page ya unga na nikute hakuna kitu mumefanya kuhusu unga, hiyo report ikikuja bunge niangushe. Si mumesema hivyo? Komitino geno golo report margi tarik 22 dweni kendo miyo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga motelo ne pedho report makamano e od bura. Siasa mag gwelo jal madhi ting'o bendera mar Azimio e yiero mar tend piny kaachiel gi mano malaro kom gavana ma Nairobi bende otimonewa. Who were keen listening to His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga, describing the person and character of Stephen Kalonzo Musyoka. The only word that Raila did not mention was that this is the next president. Sisi watu wa Nairobi tuko tayari, na wakati wake ikifika, mimi na ndugu yangu hapa Babu Owino hatutakosana, tutajua nani atachukomboa Nairobi, na hiyo tutaenda mbele pamoja. Jaod Burama Embakasi East Babu Owino kod nyawad gima Westland Tim Wanyonyi gawo kom gavana ma Nairobi kod otiko maduon bura mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime koda weche manyien kama jatend piny William Ruto ilimbe mare kaunti ma Lamu singo mar biro rakore gi jo mibadhi machano yako lo ma kadhawath ma Lamu. Jatend piny kawuono ne ochopo odiechienge mar 4 e limbe mare gwenge ma kadhawath Nam Chumbi. Andrew Ndego nigi ler mathoth. E kinde chwalo limbe mar ndalo 4 e gwenge mag kadhawath Nam Chumbi, jatend piny William Ruto golo siem mager ne oganda madonjore gi wach lo mar kadhawath ma Lamu ka oluwo ni serikal biro kawnegi okang' ma owinjore. Kuna watu wamekuja kunyemelea shamba ya port hapo, karibu ekari 5,000 wamejaribu kugawana. Hawa watu na watuma kwenu, muambie watoke kwa hiyo shamba haraka. Shamba ya serikali haiwezi kugawanywa na wananchi na watu binafsi, sijui ni mabwenyenye, watu wazito. Tutapimana na wao kwa uzito, na mali ya wananchi itatumika kwa manufaa ya wananchi wote. Mpango ya kando haiwezekani. Maneno ya ufisadi, mambo yao ni matatu. Niliwatangazia mapema, hakuna maneno ya ukora, wafisadi, watapeli, hawa wote wapotee. Ruto omedo lero ni serikal timo duto e rakore gi weche mag arita e gwenge mag Lamu ma osebedo gi ng'ikni kuom kinde mathoth. Omedo singo ni serikal biro siro chenro mag weche somo e bero ngima rowere e gwengego. Na hatuwezi kuruhusu wahalifu na magaidi wakuje wajenge kibanda hapa. Na ndio sababu hiyo mawaziri mumewaona hapa karibu mawaziri 5. Tumekubaliana ya kwamba magaidi lazima watoke hii Lamu, na wasipotoka tutapambana na wao. Mambo ya magaidi hapa, either watoke Kenya, si ndio, ama wasafiri waende miguni. Hakuna maneno mawili. Hizo course ya blue economy pia zianzishwe hapa Januari. Wale vijana mnataka kujifunza mambo ya life support na hizo course zingine ya blue economy tayari yatapatikana hapa katika hii Technical Training College from January. Korka kore, jalup jatend piny Rigathi Gachagua olero ni serikal timo duto e neno ni ober weche mag arita kwe ma osebedo gi ng'ikni e gwenge mag Lamu ka gichano bago romo gi jotelo mag gwengego mar neno ni gichopo e winjruok kata biro gi okenge mar neno ni girakore gi lwasi makamano. Opedho ni kaka serikal giikore mar tiyo tich achiel gi jotelo mag kauntino e neno ni dwaro makama ochopo kare. Na mimi, Your Excellency, ningetaka tu kusema tumekuwa hapa na shida katika kaunti hii ya Lamu, mambo ya ugaidi, mambo ya usalama, na viongozi wako na jukumu ya kuongelesha wananchi kwa ile njia ambayo inafaa, isikuje kubadilika ikuwe uchochezi na kuleta uhasama kati ya jamii na kati ya madini. Rais wetu amekubali hivi karibuni atafanya mkutano
wa faragha na viongozi wote wa hapa Lamu kuzungumza juu ya usalama, mambo ya amani na mambo ya maendeleo. Ndio hii Lamu yetu iweze kukaa na ile njia ambaye inatakikana. Maafisa wetu, they pay the ultimate price. Wengi tumewakosa kwa sababu wako kule kutulinda sisi. Kwa hivyo kwa niaba ya watu wote wa Lamu, tunatoa shukrani kwa vitengo vetu vya KDF na vile vile wa Interior Ministry. Ruto osingone jodak Malamu ni okobiyie wach kata dwaro mar keto dho wath Malamu mar ji giwegi. Omedo ni piny owacho dhi medo chwalo chenro mag dongruoge ma opogore alwora mar Lamu, kama oting'o bero lwasi mag apaya e bero chenro mag weche wuoth e alworano. Port yetu ya Lamu hapa ni mahali tumeweka karibu bilioni 60 ya serikali, lakini kwa sasa haijapata biashara ya kutosha. Hapa hakuna port, itakuwa privatized. Msikuwe na wasiwasi. Siwezi kuruhusu port ya Kenya imilikiwe kibinafsi na watu fulani. Haiwezekani. Hiyo port ni mali ya wananchi wa Kenya. Tumekuja hapa kusema hiyo barabara sasa itaanza kule Mtangawada ikuje mpaka hapa Kizingitini. Kilomita 13 ya kwanza, milioni 700 tayari tumepanga. Andrew Ondego, Ramogi TV. Moko kuom anyuola Gershon Kirima owuok oko kendo thegore kod chenro mar twak madhi nyime e wi lowo ka giwacho ni giduto ji 15 mowinjo pog lobno gibiro mana bedo kendgi e romo makelo kanyakla familia ja ohala no machon. Nyathi Kirima jadolo Gathoni Kirima othegore kod twak no motelie kod nyamin gi Teresia Kirima kowacho ni kapok gichako twak nyaka jonon lo chiw bech lobno masani ma jonyiepo biro chulo. Gathoni dwaro mar nywako gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko mondo okonygi e gol lweny mar yudo lobno kaka nyathi mosenindo Kirima. En gino makoro neno ni en ywaruok e familia mar Kirima e wi lowo maromo eka 1,000 e gwenge Manjiru, kaunti ma Nairobi. Achiel kuom ji 15 mowinjo opog lobno koro othegore kod twak madhi nyime e kind familiano, jotelo kod jodak Manjiru. Jadolo Gathoni Kirima owacho ni twak no motelne kod nyamin gi Teresia Kirima otim mana tok familiano oro jonon lo. I am not aware of any negotiations that Anne Wangari Kirima and Teresia Wairimu have been carrying out with people who are in Jiro, but I like to clarify that if they are doing so, they are not doing so on behalf of the beneficiaries to whom the land is vested by way of a high court order. Gathoni wacho ni weg lobno 15 duto biro loso gin owuon tok jonon lo chiwo bech lobno komedo ni gibiro mana use kaluwore koda nengo lo masani. These are people's lives we're talking about, but at the same token, this is our inheritance. So that's why I mean we need to try and come to a win-win solution. But essentially, we must all adhere to the law. Kokalo okil mare, Gathoni owacho ni gibiro tiyo machiegni kod mane en gavana machon ma Nairobi Mike Sonko mar yudo ratichgi mar lobno Manjiru. Because he has resolved the other cases, similar cases in Mombasa, Waitiki land, this was South B land, and even the Chike Klima land in Parklands. En bura mosewinj kuom higni mathoth ka doho nong'ado bura ni lobno en mar jasiasa mosenindo Gershon Kirima. Doho omiyo chik jogo duto modak e lobno mondo owuogi kachop tarik 31 dwe mar 12 higani. Jailieta, Ramogi TV. Riwruog Governors COG kod mano mar lakteche pacho ka KMPDU ochopo winjruok e wi chenro mar medo lakteche lemo e counties. Kamano bende Governors osingo mar keto omenda thenge budget mekgi mar konyo ndiko lakteche kod lony mamoko kata jolony mamoko e sekta mar thieth. Ma otimore tok romo mar seche 3 moting'o jakom weche thieth e riwruog Governors ma bende en Gavana ma Tharaka Nithi Mudhomi Njuki kod jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela. The of NHIF within the county, or we call it the insurance, and the county has taken an undertaking. They're going to make sure that all these healthcare workers and workers within the county are able to access the care. And with the bigger approach that we have had today is not only on the health workforce. The county also is looking into how to invest better to
to have the wananchi of Tharaka Nithi actually seek care within Tharaka Nithi without really overlying into other places. With this aspect of dialogue, given that he's also the chairman for Health Committee, we see to it that this issue of health workforce, this issue of commodities, if it's implemented here and copied to other counties, then indeed the idea of universal health care can actually be achieved. We have harmony in how we shall implement the promotions of health workforce, and also we have asked on our part that they need to continue talking to their members who are the medical doctors to continue upholding professionalism at work. It does not make any sense promoting a doctor because they can pay due, we have a good relationship, and this doctor spends most of their time away from the workstation. It makes no sense. Wadhi kaunti ma Kisumu kama moko mjohala maloko edinga paya alwora mara kar yudo thieth mastai boma ma Kisumu koro kwano lal mawiye oyugno kalore kod muk mane otimne stondegi mag uso gino moweyo gi kod lal mag mwandu ma kwan gi udhuru. Millicent Adhiambo miwa ler mathoth. Okinyi kar saa 3 mar onyango. Mana kaka pile, jolo mondo kondegi mag uso. Kata kamano, gin kod lit gi kuyo, ok ginyal uso kendo. To nango, picha magiyudo, udono morgi duto e chunygi. Moko kuomgi, dondo ng'enge mag mwandugi modong', bang' muko mag stondegi motimore, utino mane piny orugodo kawuono. E sama moko yuago dhogi tieko, mamoko to dhogi omoko gikia kuma gichakgo. Giyuak ni chenro mar mukono ojuko gi apoya kendo weyo gi achiedh nade kaachiel kod kihondko. An atimo welding kama muki wane dostaka. Koro kane wachieo gokinyo ero ko muko goina simu saa 5 ero ne muko kabiro ka ero ko se muki bada make bana ne piny. Kane wachieo gokinyi to jirande mogo na simu ni omukwa. To gimomi omukwa maler ok wang'eyo. Gimoro amora mwakonyo onge. Analoso simu ka simbe customers mang'eny olal onge gima rescue ye kata chiel and kaka dhi chulogi ok ang'eyo. Mwandu mokethore kuoma gin mwandu manyalo romo ndigni spana gin gik manyalo romo 60,000. Giseyo tend kaunti ma Kisumu kuom koso miyogi notis moromo. Saa 9 uthiena winjo kogo sim ni osemuk kama watie town bila notis mora mora momiwa nwadar kama onge gimomiwa. Wan gi bira tero gi muko kwa biro gik moko kethre gik moko lal. Kora wuoro sana ni to be wan jo Kenya ma wan mana joma nogo kura e kaunti mar Kisumu kae to wan e asla be machandre to wan piny tidwoko wa piny. Gima dwa kalo kama bende moriere tir ok giwachi. Koro magi gik ma wa demand from the county government abala wanga the city manager to come down and give us a genuine reason momiyo gimuko wa eyo machalo kama. Gimomiyo muko wa Kenya kasane. Kech gimomiyo wakia notis momiyo waonge. Mwizo wanu mondo wamuki onge. Waya kaki mokone piny. Mora wakia kia yote. Mwende wabolal, masinde olal. Soda gino kwa piny kati moko mamadhi moko muki. Kata kamano kotenero kod midhiero no, maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga oyango ni joalago gin mago mani kod tok teko ni mar gin jogo mowinjore oloke chiro Kibuye to kata bang' chwalo negi notis kuom higa achiel sani mar dar kanyo mondo we thuolo ne gedo mar lai mar odundu mar minyaga to chal ka gima notis makamago osebedo ka gore Luanda. Kamwagolo wueno nasemiu notis nachako loso kodgi last year nyaka staff mago oseloso kodgi jogo jo Kibuye kidhi tiyudo ka ng'eny gi gin jo Kibuye nwasemiyogi kuon magidhiye. Gima wacho ni weuru wuok e chiro nudhi e lak ndara kosemiyi kiosk dhi e chiro. Koro sani in the next 3 months we watemo a lot of improving sewer line marwa is only 18%. Watemo improve mondo wachope kata 40. Emo mineno ko watemo golo jogo mondo wuogi mondo sewer system ma Kisumu gi drainage oti.
Sani koth be biro kaka area no mago kuon ma block drainage. Abala omedo chiwo siem ne johala duto mapoko dato ne osemi notice mondo dar mapiyo kapoko dar ge yor mukogi mabiro kelo negi lal gino ma ok bi moro gi kata matin. Kanyo bende kiosk man kanyo go no wasemi gi notice gi wuogi to ji pod medo kiosk kanyo. Koro keo samo mi notice to respect our notice wuok chon nikech koro bro chopo kuma koro wagoli by force. Ikwayo johala duto mamedo chugo stonde dinga peyni kod mago ma ogedo kuonde mowinjore omuki mar gero lai mar odundu minyaga mondo dar mapiyo ni mar okang' makamano mar muko biro dhi nyime juma manyien kuma ibiro tim muko e lora ma Migosi kod Lolwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kapod wantiere mana e kaunti ma Kisumu ni jokanyo mag UDA kwayo riwruok mar oganda kaka joka ng'ato e seche ma gichano timo yiero mag jotendgi kochakore counties nyaka piny owacho mamalo. Giyango ni ka riwruok ok obedo to onge ber ma oganda biro yudo e yore dongruok ahinya to kaluo. Gikwayo ni e kind yiero no jopiny obiro rang matut jotelo mag yiero mabiro kelo negi dongruok ahinya to e loso nafas mag tije ne rowere e kindeni mangima medo mana idho. Tidalawa tarehe 9 mwezi wa 12 tuko na uchaguzi ya grassroots election. Tutakuwa tunafanya from party primaries from the sub location to the national level. Lakini tarehe 9 mwezi wa 12 tutakuwa tunafanya ya county. Kwa hivyo kama mnataka muwe moja wa wale ambao watakuwa kupiga kura tarehe 9, ni vyema ukuwe mwanachama wa UDA. Mnasikia? Nyaka wadonjuru serikali. Nikech serikali emantiere gi giteko kamano. Kwa ini Samidhi Malokucha. Samidhi Malokucha. Vijendo denyo. Rais no promise wani miwa tije, okwane tije. Wan kaka vijende wadenyo, wadwaro tich. Wadwaro tich kon rais ni vijende ba Kisumu dwaro tich. Jo boda boda be ywak, fuel ni malo. Olos no wach mar fuel. Jatend migawo mar alwora Soipan Tuya oyango ni gichano tengo kata keto thenge odiochieng' achiel ma jo Kenya duto biro dhialo e nyasi mar pidho yien e pacho ka kaka yorno maneno ni ochop lek jatend piny William Ruto ma dwaro pidho yiende bilion 15 e alwora ma pacho ka. Kane giloso seche mane ene ka achiel kod jatend migawo mar tudruok Elido Walo gi nyawadgi Florence Bore mar weche tije olimo ka tiegruok ma Siriba Maseno giyango ni ber alwora e yor pidho yien en ting'o oganda duto kendo odiochieng' nyasi mar pidho yien no yiene ng'ata ng'ata limo kama chuny oyiero mar biro pidho yien. Gijiwo ji duto mondo onyuak lwedo e chenro mar pidho yien mondo alwora obed majan kaka dwarore. Whole government approach. That is why you see me here with Waziri is here and Professor. That is why you should have not asked Owalo what he's doing, pulling women together to plant trees. We are doing this in a whole government approach because my ministry is only a coordinator. The ministry cannot do 15 billion trees. I am depending on individual Kenyans, including children, because we can train our children to plant trees. We will be having a national day set aside, gazetted, not a holiday, but in this short rain season, for every individual Kenyan to go back to their place of choice and do what they have to do in contributing to the 15 billion trees. And we are looking forward to planting trees. Let it be an initiative. You, the youth, be our champions, even at home. Be able to tell your parents, your siblings, that it is important, and you give them the importance of planting trees. The honors should be on all of us in our individual capacities, starting with the students. If Madam Soipan has got the target of 15 billion trees, all of us as Kenyans must have a contributing component. Ramogi gikanyo wadoni mondo kawiyo mokwongo e chenro marang'i chwela no ka otemo loka Elio Odhiambo jana baka piyo jaseme
Tokoro Johala Mamugigidi, Chomo Kanye, Manodiambo Penjo, Wimoresi Mfroza Kwayo Haimaber, Neko Bala Secondary Mani, Homa Bay County, Manone Penny Mar Klasa Parko Dario, Ramogi Mashadra Kogara, Kanyo Nyang Kwabuae, Wan Ramogi TV Malergi Mama Nada, Maris Nyasona, Arombe, Koda Kennedy Ogera, Ramogi Ananoka Ote Moloka Erika Takamano Mokogin Ramogi TV Lere Gwenge Mag Pala Masogo Amoso Jauda Julia Sobonyo Ana Mary Nyar Opapo Kikidhi Mabor Waduogo Toka Uweyo Machuoka. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709767000. That is 0709767000. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Mer koro biro chuno mondo ipuonjri tijni mos eka mondo ing'e gi tije ite dichiel. Iwinja? In e Choti Sardani. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyecho ne chiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV. Tera gamuna nedalau hasei kurama hanedalau tutasei kur era lungina nenie tutizana na mama Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1306. Shabiki.com kanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! Machini Kenya Ramogi Maroma Pisas Magapal Fachel Miangwen
mawuok e kar tiegruok obila ma Kiganjo yudo tiegruok ewi kaka ginyalo ndiko lipot e kinde mag masira mag apaya. Chenro ma otagi kambi mar okumba mar Direct Line. Kamino motelia kotele gi jatend timo nonro Wilson Wambugu yango ne tiegruok makama ne geto obila wirani gin ema gitelo ndiko lipot e kinde ma masira mag apaya otimore. Lipot ma oluwoni konyo kamino chulo anyuola kata oganda moyudore e masira. Olero ni gisebedo ka giyudo lipode mag miriambo ka tiegruok makamano dhi konyo e thiro lipode makamago kendo singo mar chwalo tiegruok makamane riwruoge ma opogore e pacho ka. We are here to have counter fraud measures on the process of deterring, detecting, disruption and also punishment of fraudsters. This will help in curbing fraud and also restricting and ensuring that recidivism does not occur in the insurance industry in terms of fraud. And the main reason why we have this function here at the college is that these are convergence point whereby we have the holistic numbers. And these will go a long way because once the officers are released back to their working stations, they will of course pass the gospel down there even to the junior officers as well. The reason why we're involving the police is that they are the first people who attend a scene of an accident. They are the people responsible for the documentation of an accident. And our relationship all the way has seen fruits. And it's my feeling that even today's activity will bear good fruits in the near future. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. E piny mahera gi gombo rome. Manyo hera kod puonj maricho nochwale mondo otim yiero ma ok ni kare. Adiera malich chako fwenyore. Weche mopondo ketho ngimagi to kod udi ariyogi. Ne awiti ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno nyaka saa 4 otieno. Kik bai. Komiti mar Olimpik e pacho kayo bago romo mar prangwen mar pinje ma jokanyo mag Olimpik e magawa ma Sarova White Sands Mombasa. Romo makamane en mar keto pinje ler e wi kaka gidhi taa tuke mag Olimpik ma Paris ma higa manyien. Moko kuom welo moyiedhi e romo makamano gin kaachiel gi jagoro maduong' mar Anoka Habu Ahmed, jatend migawo mar tuke Babu na Mwamba Laktar Paul Tergat e kind mamoko kaachiel gi Kipchoge Keino gi Tekla Lorube. Of course, it's a great gathering of the African sport movement. The Secretary